Serikali yoyote ni lazima ilinde maisha na mali ya watu. Serikali ni lazima ilinde maisha ya kila mtu, ilinde mali ya kila mtu. Kila wakati Wakenya wakienda maandamano, Wakenya wana exercise their constitutional right ya kuandamana ili wasikilizwe, ili mambo yao itatizwe, itatuliwe. Lakini hii serikali sasa imeamua kwamba itaua viongozi, na naona wengine wakisema ati wanaweza kuua Raila Amolo Odinga. Mimi ningependa kuwaambia kuna jela ingine kubwa, ingine iko mbinguni, ingine iko Hague. Ukimuua Raila Odinga unaweza kuua watu wengi, na hata wewe mwenyewe unaweza kufa. Mimi kama kiongozi naweza kuwa mdogo, lakini mtu yoyote anadhani ati ukiua Raila Odinga Kenya italea, hebu jaribu. Gitem kose gitem? Gitem kose gitem? Adwa nyisou ni ng'ato ne nitie Lucky Dube manowero ni every building will be prison, prison, every school will be prison, prison. Biro timore e Kenya ka wabiro declare uhuru, onge polis moro amora mabiro bedo Nyanza nikech wanyalo lawogi, onge mabiro bedo Nairobi, wanyalo lawogi. Wadwaro ni mondo sirikal mantiere sani ong'i weche maandamano kendo polise ong'e ni haki ya kuandamana ni haki ya kila mtu na jukumu lao ni kutulinda wakati tunaandamana na kulinda mali yetu. Donge kamano? Kwa hivyo hiyo tunasema tuombi kose ukwayo uwacho kose ukwayo. Awacho kawuono ni en tich polis gi sirikal mondo orit Raila mondo eka kwe obede. Awacho kawuono ni en tich sirikal gi polis mondo orit jo Kenya te seche ma giandamana mondo kik ng'ato hinyre. To ka polis owuon